Karen kono to jopiny wacho nang'o koluwore kod tho mano mar moluor Raila Amolo Odinga? Chris. Erokamano, wabiro ni achiel kachiel kowuok e kar dak ma Karen, kar dak mar ogaye mar ODM Mosino Raila Odinga, kendo kae nyalo neno jopiny dhi nyime kod ywak, jopiny dhi nyime kod ywago thuon margi ma giseng'eyo e weche mag siasa, thuon ma giseng'eyo e weche mag telo, thuon ma giseng'eyo e weche mag demokrasia. En lit kod rumbi kod kuyo omedo kwako jopiny. Jopiny dhi nyime kod ywak, en kuyo, en ywak, ng'ato ka ng'ato ywak kaluwore kod geno mare. Adhi anyalo nakwayo mondo ging'isa ni to giyudo tho mar baba nadi. Inyalo nang'isowa ni to iluongi ni ng'ano, to tho mar baba, tho mar Raila Odinga oyudi kod oyudi e yo machal nadi? An iluonga ni Vincent Wanga. Iluonga ni Vincent Wanga. Tho mar baba okawa gi buok. Tho mar baba okawa gi buok chakre godiechieng' ma kawuono kaka ne wachiew to nyo jakom odhi. Tho mar baba okawa matek kendo okawa gi buok serious. Jakom ne en ng'ama nounganisha Kenya mzima. Jakom ne en ng'ama nokelo siasa mopogore opogore. Okel nikech en. Okel koneya. An kaka Vincent Wanga, ja ODM Youth Reloaded maduong'. Tho mar Raila okawa gi buok kendo okawa gi buok serious. Ok wang'e kama obochung'e, lakini gima ang'eyo, mos kuom Mama Ida, mos kuom anyuola. Jo Kenya te mantie ka, wabedo gi kwe gi mos. Erokamano. Erokamano. An kod jopiny ng'eny, adhi nakawo pachgi mos mos. Ichako kod nyingi, iwacho matin tinyiswa ni to ere Raila Odinga osebedo ogaye weche mag siasa, osebedo ogaye weche mag demokrasia. In iparo Raila Odinga kod ang'o, to tho mare oyudi e yo machal nade? An mokwongo iluonga ni, mokwongo iluonga ni Vilvat Vovak Abaja kutoka kaunti ya Migori, sasa niko Kajiado County. Tho mar baba omiya buok sana. Kech kaparo ka baba osegore demokrasi mar Kenya ka. Koro sani gima baba owego, owewa lieto lieto ndiegi. Kumoro chiko joluo wakia. Jogi nyicha nyierowa. Jogi nyicha nyierowa. Ah, lita sana kech odhi. Ok dengo wach mang'eny kuom baba. Nyasaye mar gi chuny kuom. Ng'at machielo iluongi ni ng'ano, to iwuok e kar chung' od bura mane, to ere ote minyalo miyo oganda Luo kod oganda jo Kenya kaluwore kod tho mar Raila Odinga ma en ogaye mar weche mag siasa e pinje, piny Kenya koda kod pinje mag Afrika? Ote mari. An iluonga ni Alex Ochieng, aya e the Homa Bay County, lakini sani to an Nairobi ka. Lakini tho mar baba obwoga, noyudo ka adonjo e tich gokinyi, pacha ok ti. Kochakre gokinyi nyaka sani, ba awinjo wachno, wachno obwoga kabisa. Nikech kaka paro kaka Raila osegore ne piny Kenya, kochakore higa machien kanyo nyaka sani, tho mare obwoga nyaka sani. Mabe kaka awinjo wachno, wachno moro ya saidi, ma kata gima datimo tama, ema wach ni ka mondo achop ka kawuono ni. Oganda Luo ni kod lit kabisa kaluwore ni Raila osebedo ka riwogi, en osebedo siwandha mar keto oganda Luo kod jo Kenya duto kanyakla ka weche tek. Sani koro Raila onge. En ote mane minyalo miyo oganda Luo ma sani chunygi chandore kaluwore kod tho mar Raila Odinga? Erokamano, an iluonga ni Adimo Evans, a e kar chung' mar Kibra. Agombo mondo ater ote ne joluo e seche ma wan gi kuyo kod lit, mondo wabed mos, kik wakel chapni, wabed mos, wan gi jotendwa mabiro miyowa direction, kendo gibiro wuoyo kodwa every constituency. Wan gi wabunge, wan gi MCAs, wan gi governors. Oh, koro agombo mondo ater ote ne joluowa kendo ne Kenya mzima. Agombo mondo atim mos ne Raila gi familia ne te kuom sekedo ne piny. En ma kawuono wan gi freedom mar wuoyo, okelo weche mag county. Kawuono wan free Kenya ka, kendo corruption Raila nochung'e matek ka gimoro amora notemo juu chini kane nitie wach moro marach to ne owuok oko mowuo gi jopiny. Omiyo watimo mos kabisa ne tho mar Raila Amolo Odinga. Erokamano. An kod miyo machielo ma bende ochopo kaka e seche mag chon mondo oler onyiswa ni to en ne oyudo ote mar tho mar Raila kanye, to ote mane ne jopiny kaachiel kod jo Kenya en mane? An nyinga giluonga Redempta Adhiambo, aa Sarang'ombe, Kibra Ward. Lakini tho Raila ni obwoga zaidi nikech achiwo adhi e tija, an mama hoteli. To Raila ni an kode pile kod pile, wan bang'e, to chung' kodwa. An gima ohinya ahinya, Kata ka nche wadhi e maandamano, kata ka nche gowa, to wan gi chir, wan gi Raila. Koro sani tapenjora niya, ng'ama dhi chung' tokwa to gima an gi chir ni ok warumo, wabed gi chir mondo ong'e ni wan gi ng'ato mabiro wuok mana ka Raila. Babu, nitie joma ng'eny mabiro wuok, lakini wan kod chir, waket kwe, waywag Raila gi kwe, watim chir, to wang'e ni ok wabi dong'. To kik wabed gi luoro moro ni ibiro nyierwa. Wan gi chir, wan gi kwe kuom Raila, wago mos ne jo-Kenya duto. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Ng'at machielo, aluongo rawera, in ng'at ma rawera, Raila osetimo gik mang'eny ne historia mar piny Kenya. In kaka rawera, en ang'o minyalo sumo kuom telo mar Raila kod ngima Raila Odinga ka jatelo, ng'ato ka rawera ka in kama? An kaka iluonga ni Gordon Omondi. Aduok Nairobi. Raila tho mare omaka gi buok. Kata ne an e tich unena karwako overall, awuok e tich. Awerego mondo achop ka. Nikech gima Raila osetimo na ng'eny. Kata ka bed ni nok omiya kuon e mesa, to gima Raila osetimo ng'eny. Nikech gik ma Raila osetimo kata ka ne wadhi kata ka ne wadhi e maandamano, ne wadhi nikech en. Koro emomiyo aringo achop ka nikech tho mar en. Nikech ochakawa gi wuoro. An gi lit maonge gima anyalo wacho. Ero ng'at machielo, ibende in rawera, inyalo nyisowa ni to ia e gwenge mage, to en kido mane minyalo sumo kuom telo mar Raila Odinga ka rawera ma bende inyalo kwa jotelo mabiro mondo osum kido kowuok kuom telo mar Raila, en kido mane? Okay, kuom nyinga iluonga ni Crispin Ochieng'. An wuod Bondo, Nyamira. Sani to an Nairobi kae kwara ma amanyo. Awuok Dagoretti South. Tho mar Raila okawa gi buok. Kendo sama wawinje bo aneno news, awawinje ga awinja to ka waamini. Ochopo kama waneno kodhi anje screen bu mremo omako ma osiepna. Ang'ise rateng', wadhi adhiya waneg wang'wa eka waamini. Gima pod biro bedo matek kuomwa, Raila design mosekedo go kodwa, nyocha wan gi mijing'o, kwang'eyo ni wabe wan gi rwadhwa moro wuoyo kamoro. Kata ka nyocha wadhi maandamano, ka nyocha owacho to ok walew, wan nyocha ok walew e maandamano, adiera ber. Koro tamo an kara maandamano ni orumo kose pod wadhi dhi mbele. Kuom mano anyalo kwayo joluo jotendwa mabiro madhi mako bad kingpin marwa ka nyocha Raila okawo. Obed gi mijingo kaka Raila Odinga nyocha nitie kodwa. Gima ber to gima rach to kwer kaka nyocha Raila kwero. Gima ber be oyiego ni ber. To kik giwewa waling're e nam. Sani wachal joma odong' nyithi kiye. Jomoko to wacho ni pod wantie kuma wamako. Rateng' onge kuma wamako. Onge kama wamako, wan nyithi kiye sani. An awuoyo kaka Gen Z arawera kamae. Lakini jaluo mabiro bet jatendwa, bed gi ching'o king'e maber ni joluo to onge kuma omako. Jomoko ti wuondwa nitie kuma wamako to onge. Wang'eyo maler. Koro an mane weche ng'eny e chunya kata ok adwa wacho satin. Yeah. Ay, an kod rawera machielo ma Gen Z obende onyiswa ni owuok, iluonge ni ng'ato iwuok ka kanye, to ere ote minyalo miyo rowere mag Gen Z kod oganda jo Kenya ma Raila osebedo ka oumo kaka gweno umo nyithinde kod buombe? Ere ote mane minyalo nyiso jo Kenya kod rowere mag Gen Z kod jo oganda Luo masani kod lit kaluwore kod tho mar Raila Odinga? An kaka Gen Z iluonga ni Jacob Odondo, awuok e gweng' mar Homa Bay County. Wabiro mana Nairobi ka yore meke manyo. To wach Raila ma Raila wewa ni owewa kod kuyo kaka wan kaka wan Gen Z. Nwapango ni 2027 nwadhi miyo Raila kuchwa te. Lakini wada miyo Gen Z ni Gen Z kik waluor, ruoth ni kodwa. Wabedo abeda gi mijing'o. Wabedo gi teko nikech Raila ng'eni nitie ng'ama owenwa chien, mwadhi chung' godo. Koso nang'o? Nitie ng'ama owenwa chien. Pok wacho to wabiro ng'eyo ng'ama obiro weyonwa, ema wabiro luwo kaka Gen Z. Lakini Gen Z wakwayo ni wabedu ma gi kwe. Wabedu gi kwe. Wabedu gi kwe kabisa. Wabedu gi kwe. Ay, an kod jal moro kae bende obiro nyiswa to ote mare ne nyikwa Ramogi kaachiel kod ne oganda jo Kenya e kinde ni ma piny Kenya piny otwe leso kaluwore kod ng'ielo rengo mar achiel kuom thuondi ma pacho kae. Okay, gi nyinga iluonga ni Edward Ogutu kata Ogutu mwanaharakati, member mar Kamkunji Pressure Group Kibra. Kaka uduto ung'eyo, Kamkunji e kama Raila kapok owacho wach moro amora ma muhimu Kenya ka to nyaka okwong obiega. Omiyo aparo ni ung'eyo lit gi kuyo ma wantiere go. Ung'eyo lit gi kuyo ma wantiere go. Aparo ni kata seche ma Raila ne onge ni wan kaka jo Kamkunji ne nitiere team manolosi mar Intergenerational National Conclave mane wasiko ka wa communicate kode seche duto. En kuyo to gima wach achiel manyalo wacho ne oganda mar joluo ni mbi mar kata ogai mar luo ok en gimilaro kata gimiyiero. Erokamano. Erokamano nyikwa Ramogi, mago weche mago ote mag jopiny e kar dak ma Karen, kama gibiro ka rombgi mar ywak kendo ywago thuon, thuon ma pacho kae, thuon mar weche mag demokrasia, thuon mar telo mag gwenge, thuon mar weche mag mane okelo katiba mar 2010, Raila Odinga ma ong'ielo rengo. Kendo ote margi en ni oganda Luo kata odong' nono to oganda Luo bedna kod kwe kendo gibedna e achiel e kindeni ma ji duto, jo Kenya duto ywak kaluwore kod tho mar Raila Odinga. Kowuok e kar dak ma Karen, ateri achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu mondo wayien to jo Kisumu to wacho ang'o kaluwore kod tho mar Raila Odinga. Kisumu. Nyakwar Ramogi Ajwang', wagoyo mos ahinya kanyo. Wantiere kod ng'ikruok matin e kaunti ma Kisumu. Kata kamano, erokamano ahinya Chris Owino kuom bago twak kod jodak mano ma Karen e kaunti ma Nairobi kae. Mana